Duto moyiere counties ikwayo mondo wuog oko ojiw jopiny okaw ombulu kar rombgi kanyakla kod opande. Maendi en kwayo mabende nogol kod MCA ma Central Alego ei Siaya County Migosi Leonard Oriaro. Migosi Oriaro olero ni kaluwore gi nyasi ma moluor Raila oseketo e jumbe mokalo chien gi eki gin mago eko mag chako wuoth manyien e yudo ombulu. Migosi Oriaro bende ogolo siem ne jochiw kipande mondo kik tem kwayo pesa kata soya ir jopiny, ni mar kwayo pesa kowuok kuom jopiny tamogi kawo opande to gihikore ne yiero mahiga manyien. Wach maduong' moloyo jakom nyalo mna faulu ka registration otim mar kipande, as tok registration mar kipande en koro registration mar ombulu. Abro kwayo jotelo wetena nwariwre, obed MCS, obed wabunge, obed senators, obed women rep, obed joma bed wa governor go, ok ni giwewa wane joma dwa kombe matindo emawa turu kaka pundni e mobilizing jopiny okaw kitambulisho. O mobilize jopiny mondo okaw ombulu. Gima asefwenye grassroots ma mano tok ta josikri go kia, sani onego bed ni joma kawo kipande manyien pichi go gi nono. An already ase discover ne gwenge ma pod wantie Alego kae kata Boro ka, Uranga and Karemo, pod jochiw kipande dwaro ni ji ogol siling 200 ni nyaka goyi picha. Mano tabda wacho ne county commissioner ni gino chakre kawuono, chakre kanyo waloso nyoro kadwa winje karwa ka. Jomigawo mar registering ji kuonde ma untiere headquarters mawa kik wawinj no kwayo kendo ng'ata makawo kipande manyien siling 200. Kutemo mano to wabro ting'o juju watero ka police. Mane yo ma onego konywago. Mar adek bende mothenore gi mano, waikore tiyo gi pesa wa mobilizing ji e kor gweng' kata golo mit bilie matin to jochiw kipande wuothe sub locations mawa. Mano ne wasega timo chon to pod wamedo timo. Koro un jochiw kipande bende ikre uru mar loso chenro mong'ith mubro tudre kodwa ka wan MCS matiyo koka loso makoka dwarogo mondo wakonyu mobilize ji. Mano en gima wabro timo. Mok ni kwa bro chako to on kalatese mag registration sijui kia nang'o nogon koro ne tin. Mane ma wabro kwayo and un be udhi uti gi jo COVID county watch mondo ng'adnu rieko ka obro chokore kod jowa, nikech kwa mfano ka ng'ateru kata koyeyo sub location kata mna kadenge ubro donji bro biro over ji 200 to gima bro bedo malit ni ji obiro to gidok dala no gikawo kipande. So un bende ikre uru ki un kuikore mar team up kodwa mondo mi wagol piny mag Nyanza, 6 counties mag Nyanza 6 wang'ni ogol jo ombulu mok tin ne 5 million. Mane mana bro dwaro kwayo.